Gai mar ODM ewi chung' mar siasa ma odhi kawo. Johera mag ODM, jonon siasa kod josiasa guonyo wigi ni Raila dhi wacho ang'o. Jonon siasa wacho ni Raila dhi bedo gi duol maduong' e yiero ma higa 2027. Mano emomiyo kweth mar Kenya Kwanza kod mano mar Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua kod Eugene Wamalwa muonyo ne olaw. Jonon siasa moko bende lieko ni Raila dhi donjo e sirkal mar Kenya Kwanza kendo yudo lemo mar Prime Minister. Mae be ema Raila dwaro. Chris Owino kolono wachni matut. En lendo manyalo yiengo paw siasa kendo loko kudho mar yamb siasa e pacho kae motelo ne yiero maduong' mar 2027. Jonon siasa, jopiny, jatend piny William Ruto kod sirikal mare mar Kenya Kwanza kaachiel kod kweth mar Rigathi Gachagua, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Martha Karua duto omako chunygi mar winjo lendo ma ogai mar ODM Raila Odinga dhi chiwo e ndalo matin mabiro. Kata mana jonon siasa bende opogore e paro ka moko kuomgi wacho ni Raila Odinga dhi lando okang' mar tiyo kanyakla kod jatend piny William Ruto e kinde ma moko kuomgi to wacho ni Raila dhi chung' kod oganda jo Kenya kaluwore kod midhiero ma sirikal mar Kenya Kwanza oseketoe jopiny. Ka yiero oserumo, waseneno gini 2017, wanene 2013, wachak wanene 2017, wachak wanene 2022. Raila Amolo Odinga dok ga dala. Odhi loso gi jothurgi. Odhi loso gi support base ni mohere ma kata ok okawo kom kata okawo kom to gihere. Odhi winjo pachgi. To ahinya ahinya Chris adwa nyisi kama, sama Raila odhi Luo Nyanza kowuok e lweny, eka onwang'o teko mar duogo kendo mar address the nation mondo olos gi jopiny. Raila dhi temo siro wach mar bedone e sirikal. Lendo modhi golono ok odhi golo ni owuok e sirikal. Adiera makende en ni jalno manyicho ochung' kode e ndalo duto komanyo kom maduong' mar bedo jatelo mar AU, wuoyi mosiepne manyo wuotho kode e pinje moluoro kode Afrika mangima, Nyandwat, Yimbo, ok onyal weyo. E kinde ma jonon siasa, josiasa kod jopiny to guonyo wigi e wi okang' ma kamano, Raila osebedo ka dhi nyime kod romo kod johera mage kendo mbeko kodgi motelo ne kawo chung' mare. Bende Raila dhi kawo chung' mare kaluwore kod dwaro mag jopiny kata johera mage. Gima ne Raila odhi manyo Kisumu, odhi manyo Migori, odhi manyo Siaya, odhi manyo Western, en ni odwa winjo ni to jopiny wacho ang'o. Jopiny pod nigi geno kuome koso onge. To ka dipo ni jopiny nigi geno kuome, onyalo biro Nairobi mondo onyis jopiny ang'o. Chris, aneno ndalo ariyo. Mokwongo ni okawo paro mag jopiny sani. Obiro nyisowa gima koro en kaka Raila Amolo Odinga odwaro. To kaka jopiny dwaro, odhi nyisowa mbele ka 2027. Sani ok odhi nyisowago. Oketo jopiny tayari mondo ong'e gima dhi timore. Ok apar kata kaseng'iyo kaka wuodhe gi mane otimono ka nitiere kamoro mosebedo Kamkunji ko odwa ni owinj pach jopiny. Omiyo kanyo to aneno ni gima dhi timore en mana ni gima gise discuss e boardroom gi jokanyono mag jotelo mag ODM. Jopiny ibiro mana nyisgi gino ma chama oseamua. Magi timore kinde ma moko kuom jonon siasa to wacho nenore kama Raila kod Ruto osechopo e winjruok mar tiyo kanyakla kaluwore kod bet mar okil kamaloka mar Raila Odinga Paul Mwangi e romo margi kar jot matin ma jatend piny e boma ma Mombasa e chak jumani. Dibed ni Raila kod Ruto osechopo e winjruok mar tiyo kanyakla. Ok wan maber ahinya e weche mag uchumi, ok wan maber ahinya e weche mag thieth gi, ok wan maber ahinya e weche mag corruption gi, ok wan maber ahinya gi nyithindo mosebed kimako kendo moko iyudo kosenegi. Sirkal wacho ni ok gin, sirkal be pok omako jok matimo gigo. Dipo ni this last days mano mar Prime Minister Honorable Raila Amolo Odinga, an kaka pare, dipo ni Raila odhi gi jopiny mondo owe gima iluongo ni legacy. Dhi gi jopiny ni ema paro ni thago wiye moloyo gimoro amora. E kinde ma kweth mar Ruto temo sero Raila Odinga mondo obed kodgi machiegni, kweth mar Rigathi Gachagua bende temo lombo Raila. E twak mare e jumani, Gachagua ne osingo mar miyo Raila Odinga loch e yiero mabiro poni oriwore kodgi. Wach ma kamae nenore ni oseketo Raila Odinga e akirikiki ni to odhi kanye e kind kweth mar William Ruto kod Rigathi Gachagua. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ripodno mar Chris Owino bende makoro terowa e yweyowa mokwongo e weche.